Seneta ma Siaya Oburu Oginga oseyo midhiero mokwako sekta mar thieth e kaunti no kendo manyocha omiyo ochungi e tich moko kuom jochiw thieth ma iwacho ni gin manondiki e tok chik. Oburu wacho ni odhi chwalo wachno e nyim od bura mar Senate mondo mi timne nonro malong'o. Ka oyudgi, jogi kosefwenygi, to ok onego bed ni ka gin joma tiyo to ni gin joma iriembo ariemba e tich. Jogi gin joma onego ter nyaka e doho ma piny mayalgi mondo justice otim nikech jok ma nyocha to otimnegi kamano jomoko kuomgi gin joma desperate mane moko awinjo ni nodhi ohola ahola pesa ni gidhi chiwo go asoya. Moko ka nyocha owinjo ni koro kara barupe mane omigi ok adiera to moko awinjo ni mana ni osiptal to moko be chal ka gima Nyasaye osemana omo modhi e polo. Maeri ok en gima ber kendo en gima wich kuot to onego bed ni counties mawa premier chiwo services ni jopiny to ok ni ok wayud yore ma bila giko mag hinyo jopiny kaka motimre noero. Maeri en gima kaka seneta abiro temo tero malo kendo e senate bende abiro dhi keto wachni mondo jo senate bende oluonge jo Siaya nikech an to an ng'ama jadala koro samoro ok anyal wache kaka onego bed ni yale maber. Dak en 11 nyakorom gajwang' bang' saa 1 midhiambo chenro en ratil. Erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV. Neno kanyo ote mar Felo Kode.